Achiwo ne Yesu duto kata teko ma an go. Apako nying Nyasaye man kod teko. Apako nying Nyasaye ma jang'wono kendo ma jahera. Apako Nyasaye ma jachwech motimo hono maduong'. Omiyowa okinyi ma jaber. Okinyi ma oganda duto ng'eny ji wuoyo kuom wach achiel ni Krismas mar Nyasaye. Omiyo apako Nyasaye no motimona ng'wono mondo awuo kuom weche mag okinyi kapok iwuok e ot mondo idhi isherekea Krismas ma kawuono. Nyasaye no oduong', Nyasaye no ojang'wono maduong'. Otimo hono mondo iwinja e TV mar Lolwe. Bende oganda ma Nyasaye owalo mondo oti e studio mar Lolwe ka, Nyasaye mondo ogwedhgi mang'eny. Nick Okello kod team mare, Nyasachwa mondo oting'gi malo kuom ng'uono ma Nyasaye omiyogi. Mondo mi giyie oyal Yesu ratego, Hosana Ruodh Muma ok en gima yot. To gin giseyie mondo gilok studio gi ka obed kama iyaloe wach Nyasaye. Erokamano jololwe, Nyasaye mondo ogwedhu kendo oting'u malo. An ema awuoyo kodu sani gokinyi, nyinga Bernard Otieno Wiso. Ajayalo wach Nyasaye kendo Nyasaye nowara e thurwa Kochia. Kendo aja Kamenya gi tiende sikul Nyaliang'a kanyo. Wuora iluongo ni John Wiso Ore. An nyakwar Ore Kawiso e piny Kochia kanyo e dho god Ang'iro kanyo. Sama awuoyo kodi ni to an pastor e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church. Nyasaye ma jang'uono noyiena mondo ati tich Nyasaye e bade man Dandora, Nairobi ka. Kendo kanisa no ni phase 5 ka intiere e Joy Villa tiwuotho e yo mar Kabrono kichomo AP line to kichopo Sam Lee's Education Center tibaro badi achich. Wan kanyo. Nyasaye owalowa mondo wati kanyo gi jowetena mamoko. Kendo bende agoyo erokamano maduong' ne jo Nyasaye mosechung' gi program ni. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya kama intie. Kata ok aluongo nyingi kawuono, to Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye ong'eyo. Tom wuod Odondi kani Ruiru, Nyasaye ong'eyo gik misetimo ne injili ni. Owadwa Joshua ma wuod Obilo, Nyasaye ong'eyo gik misetimo ne injili ni. Iwinjo owadwa James, Nyasaye ong'eyo gik misetimo ne injili ni. Bende akwayi Lecturer George Onyango wuod Otieno ma bende wuod Kochia Oneno. Alamo ni Nyasaye, Nyasaye biro chung' kodi, ibiro neno gik madongo. Bende owadwa Owade, jaduong' Owade, msee Owade, seme kubudho e dho nam kanyo. En giwinjore kod wuode, gimiwa lo mondo wayalie Yesu, wasegere kanisa. Ai, dan wuod Owade to gi jaduong', Nyasaye mondo ogwedhu ahinya kama untie. Iwinjo? Kapok awuoyo mathoth e weche moko, to yiena mondo walam Nyasaye. Nyasachwano pod ngima kendo tiyo. Go chongi piny kama intie. Wuonwa kendo Nyasachwa, agoni erokamano. Imiyowa okinyi ma jaber mondo watini kendo wayalie wachni. Ruoth, kaparo okenge ma nyo isekale koda, kaparo okenge misekale gi nyithindi mamoko, chunya duogo kendo ayie Nyasaye ni kare nyalo kod loch en mari. Isetimo gik madongo kendo mama nigi jaduong'ni ong'eyo gik misetimo negi. Nyasaye kaparo osiptal gi tuoche madongo misechango, wuonwa erokamano. Mano emomiyo chi mon liete gi nyithind kiye gi obiro e nyimi. Nyasachwa itimnegi maber. Ing'eyo jogi man kod chandruok mopogore opogore, Ruoth gibi mak badegi. Kata kamano, jasigu tiyo matek Nyasaye. Ong'eyo ni thuolo rumo kendo saa ma ikawo ji dhi e pacho ong'eyo ni oserumo Nyasaye. Odok chien mondo obi kod silaha madongo. Nyasaye mondo oketh injili. Akwayi kuom ng'wono. nikech ayie kendo asesomo e kitapi ni onge gima osetami timo. Itimo gik madongo pile kendo jasigu luori. Nyingino ok en nying mosegol ma jasigu luori tung' piny kendo en moluori nyaka e polo gi piny Nyasaye. Tim hono mondo wane badi. Kapok wawuoyo kuom wach Nyasaye, Ruodha, akwayi ni telnwa kendo yie Roho mari mondo opong'wa mondo weche madhi wacho kagi obed weche malong'o kamoro amora ma gintie. Nyasachwa, erokamano isetimo. Alamo ka yie e nying Yesu ma Jawarwa. Amen. Adwaro ni mondo asom e kitabu mar Mariko 5:1. En somo marabora, tang' ni ng'uon koda. Ne gichopo loka machielo mar nam Galili e piny jo-Gerasi. Gikanyono mane Yesu owuok e yie, ng'ato moro nobiro ire. Ng'atno ne nigi jachien marach kendo ne odak mana kar iko jomotho. Onge ng'ama koro ne nyalo tweye kata mana gi nyororo moling'. Nosetwe tiendene kod lwetene ndalo mang'eny, to kinde duto nochodo nyororo motwegodo lwetene kendo riado mago motwego tiendene. Ne otek ma onge ng'ama nyalo kete piny. Ndalo duto ne obayo abaya e kind liete kendo e gode odiechieng' gotieno koywak kendo ong'olore gi kite. Ne oneno Yesu kapod en gi chien, mi ne oringo ogoyo chonge e nyime koywak matek niya, Yaye Yesu Wuod Nyasaye Maduong' Moloyo, ilaro ang'o koda? Kuong'rina gi nying Nyasaye ni ok nisanda. Ne owacho kamano nikech noyudo Yesu wacho niya, In jachien marach, wuog oko kuom ng'atni. Yesu nopenje niya, Nyingi ng'a? Ng'atno nodwoko ni, Nyinga en Oganda, nikech wang'eny. Eka nosiko kohombo Yesu mondo kik riemb jochiende e pinyno. To noyudo ka kweth maduong' mar nguruwe kwayo e bath got machiegni gi kanyo. Omiyo jochiendego nokwayo Yesu niya, Terwa ir nguruwe kande mondo wadonj kuomgi. Kuom mano noyie ni jochiendego jochiendego mowuok kuom ng'atno mi odhi odonjo kuom nguruwe. E, eka kar romb kwethgo duto madirom nguruwe 2000 noringo matek ka ridore nyaka ei nam mi pi onegogi pep. Ago erokamano ne Nyasaye. Kendo thuon wach madwa wuoye sani en wach mawacho ni Ruoth oseneno. Ruoth oseneno. Kama someno en wach malit kendo in bende ang'eyo ni en wach malitni. Kendo kiparo gima notimore ne wuod wegino, kendo kata kisomo kanyo to pi wang'i chwer. Wuoyini en be nonyuole mana kaka inyuolo ji. Kendo e gweng' msima sama nonyuol nyathino, ne mor obet maduong' kendo ji nowacho ni waseneno teko mang'ongo ma Nyasaye osetimo e dala ka. Noluonge ni gweth nikech gima kama kotimore to ji te chokore e dala ikelo zawadi. Mano notimore kendo ji ne mor. Kaka piny ne medo dhi, jachien mok nindi, jachien mok mor, nopimo owadwa ni kaka chalo. Kendo nochako mana mos mos ni wiye bare. Mana tuo matin ma ji ochayo. Ne gitemo gi yore te. Muma ondikona ni jodalagi ma nogene kendo ohere notemo ka tweye kendo ne gitweyo tiendene ne gitweyo lwetene kata kamano noratego jochiende noketo kuome teko nonyalo riado tonde madongo manyien motweyego nonyalo riado tonde madongo motweyego tiendene kendo notek ma ng'ama nyalo hedhore kuome ni mondo omule ne onge jochiende nodakie iye nomiyo tek ma ng'ama nyalo tugo kode ne onge akoro winji ni nodhi modak e kama iyike jok motho jodalagi notemo motamore kaeto ng'ado kete oko kata nyo wagene kata nyo wahere to kama koro gikie ni ah onge wach wawere kode kapok iwuok oko mondo idhi e krismas. To parie timbe ma jasigu timo ne ji. E mor mine nidhiyeno, aonge kod wach. To winji, parie timbe ma jasigu timo ne ji oko. Owadwa ni kod wuoyi ni, ni jachien otimo ne timbe maricho. Kendo geno mane jodalagi nigo sama nonyuole norumo te. Samoro nodhi kata sikul maber. Sikul no jachien ogweyo teke molwar kucho. Mageno kod paro maber mondo jodalagi obedo godo kode. Ne jachien ogweyo kucho. Kendo tuo mane omake mar neko nojok nege. Nodak kama iike oganda motho kaburini. Noywak kanyo pile nosandore. Kendo nowuotho koa e tung' liel koni odhi e tung' kaburini kocha. Ong'ore gi kite, dende chwer remo. Nosandore, ne ok dwache, ne ok herone, ne en dwaro, ne en hero mar jasigu Satan miluongo ni jachien modagi ni gik mabeyo ok timre. To winji, awuoro yawa Nyasachwa pod ngima. Nyasaye nonene kokia. E sama Yesu olor e yie to chome tir. Yesu oseneno chandruok ma en go. Kendo Roho mar Nyasaye, Nyasaye Wuoro, Yesu gin ji adek moriwore kanyakla wang' ochomo e piny Gerasi kama wuoyino nitie modakie mosetem motamore. Jothieth mang'eny notemo thietho ajuoke nogoye dagla kod nawi ni mondo ochangi. Daktere moluor notemo gi yore te notamore. Geno rumo lal. Jogi odong' ka wacho niya, kama koro gikie ni, ero kata ka koro tho to onge wach. Ji oseneno kaka watemo wan anyuola. Nyo wago arambe, watemogo, onge. Wakelo jok mariek, otemo, onge. Jombofuwa otimo, te, otamore, onge. Koro gimodong' ng'ama nochawa onge. Wasetimo karwa kaka onego watim. Ng'ani kata koro ng'olre gi kite ka, to ng'ama biro blame wa onge nikech wasetemo. Mama gi mogene neno wuode. Cham pok rabolo, wuotho oko. Ng'ol gi kite odak e liete. Gimotimi otame. Kodhi ire mondo owuo kode ruok e pacho. Iwinjo ok nyalre. Min gi pi wang'e chwer. Geno ma yande en go osedhi. Ah! Mama dhoge omoko kaka ochaki otame. Osetimo yore te. Odong' kare kende dhoge omoko. Jaduong' otemo gi yore duto. Ok nyalre. Gin bende gibolo e piny. Winjie kama mama u kod wuoru dhogi moko mabol wachni piny. Kesni no otamogi. Rieko mane gin godo gojusi gite gitemo otamore. Gin bende koro giboli piny. Giwacho ni ma eri ni ah onge ng'ama nochawa wasetemo. Awuoro Yesu ja Nazareth. Awuoro gonya magonyo jomotwe. Awuoro jachang machango oganda moserundore molal ma jonekni machapo garabolo koparo to kowinjo kendo kowinjo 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 gima Yesu timo chako duogo mabed mangima. Yesu olor. Yesu pok owuoyo. Teko mane kuom Hosana ruodh muma. Jochiende ong'eye. Jochiende wacho, ilaro kodwa ang'o? Singrinwa ni ok ibi tiekowa. Jochiende oluoro Yesu. Nyingno kende en e nying mosegol e polo kendo e piny ka minwang'e resruok. Onge nying moro, nying Yesu kende. Sama Yesu odonjo e kaburini kama wuoyi nitie, kata pok owuoyo, Noseneno chandruok mowadwa ni kadhe. Iwinjo marino, Yesu oseneno. Chandruok mikadheno, oseneno. Pek ma in godono, oseneno. Ayany miyanyi godono, oseneno. Seyo miseyi godono, oseneno. Nyiero minyieri godono, oseneno. Mano emomiyo kawuono akelo Yesu moseneno chandruok mikale. Jochiende go sarut ka giwacho, golwa mondo iterwa mana e kweth mar nguruwe kacha. Yesu wacho, Hosana, aluore rembe ma nyochwer ni kod teko. Kata in sani kiyie kuom Yesu tiwinjo ok nidog kaka ne in. Obiro golo chandruogno. Kata idong' mana kendi. Idong' kanyo ka in chi liel jamasi ng'ama konyi onge. In nyathi kich. Sama mine luongo nyithindgi, in ng'ama luongi onge, idong' kar kendi. Piny ochami, koth goyi e liare. Winji, nyithindo te obwok e utegi. In idong' e bath ot ka koth goyi. Ng'ama konyi onge, dhogi omoko. Kaka ichiem bende tek, iwuotho duk. Nikech ang'o? Ng'ama konyi onge. Awacho ni Yesu oseneno. Iwinjo kes momaki matek. Odonjni gi joteko ma jopesa. Samoro wena maiki kata lopi. Wachni no gidwa kawo. Dala midakie no gidwa rundo giketho. Kumichomo tami. Ji te anyuola ok, ok dwari. Yesu oseneno. Noneno mar kijana. Nokecho kijana. Iwinjo ochomo. Ochomo tir kama kijana ng'olore kod kite. Ang' okwero jasigu. Jasigu konene tetni. Okonegi ni ayiuru kuom ng'atni. Ah! Hosana! Hosana! Ruodh muma ma jasigu oluoro noringo a. Janeko odong' ka ngima chikore ka pako nying Nyasaye. Kawuono in bende owadwa, iwinjo in nyaminwa, kata isetemo to tamore. Akelo nying Yesu ma ja Nazareth. Akelo Yesu matimo. Akelo Yesu magwedho. Akelo Yesu machango. Akelo Yesu maduoko geno moserumo. Akelo Yesu, Hosana, Ruodh Muma, Jaler, rembe mane ochwer e musalaba. Nowacho niya, orumo duto. Mar in achiel kuomgi, orumo te. Onge gima notam Hosana timo. Aluoro nyinge. We mondo asom wach machielo mondiki e kitabu mar Wuok adek matindo abiriyo. Wacho kama. Bang'e Nyasaye nowachone niya, Aseneno ratiro kaka joga thagore e piny Misri. Asewinjo ywakgi ka gikwayo ni mondo aresgi gia e lwet joma chunogi gi tich matek. Adier ang'eyo chandruokgi. Omiyo aselor mondo aresgi e lwet jo-Misri kendo agolgi e pinyno mondo atergi e piny maber kendo malach. En piny momewo kendo machiek ma koro jo-Kanaan gi jo-Hiti gi jo-Amor gi jo-Perizi gi jo-Hivi kod jo-Jebus ema odakie. Asewinjo ywak jo-Israel kendo aneno kaka jo-Misri thirogi malit. Omiyo koro abiro ori ir Farao mondo igol joga ma jo-Israel oa e piny Misri. Iwinjo? Mari no ok nyal tamo Nyasaye. E piny Misri kocha, jo-Israel bende noneno masira. Nisandogi malit, nithagogi malit, ne giloso matafari to onge ohala mane giyude. Nichwadogi kod boka, supervision ne ger, ne ginyono lowo to onge ber mane giyude kata matin. Nyasaye nonenogi kapok ging'eyo, pok gineno. Nyasaye onenogi kuma bor. Iwinjo, Nyasaye wuoyo kod Musa. Okone Musa ni aseneno kod wang'a kaka joga Israel isando. Iwinjo nyamera, marino Nyasaye oseneno. Winji jaduong', marino Nyasaye oseneno. Iwinjo wadwa, marino Nyasaye oseneno. Iwinjo tich midwarono, Nyasaye oseneno. Iwinjo nyathi mimanyono, Nyasaye oseneno. Iwinjo kes momakino, Nyasaye oseneno. Thagruok mine kale sani no, Nyasaye oseneno. Nowuoyo kod Musa, okone Musa ni winjo, aseneno ratiro, aseiko kamoro maber madwa terie nyithinda. To in ema koro nyaka ti kodi, kendo dogi kuma ne ae cha, dogie. Ibiro dhi mondo iwuo kod Farao, kendo weche ibiro wacho ne Farao go abiro miyi. Dhi mondo iwuo kode. To thuon wach maduong' ka en niya, aseneno chandruok ma joga kale. Iwinjo owadwa, iwinjo nyamera, winji nyathiwa, dani, chiliel, iwinjo nyathi kich, winji kama intiere no, Ruoth oseneno gimikadheno. Kata obed tuo matek ma daktari ne okoni ni onge yadhe, ma in kidong' kanyo kidong' ikwano ndaloni, osemiyi discharge e osiptal ni mondo idog dala, kendo gihoyi ka giwacho niya, dhi adhiya wabiro neni, wabiro oro ng'ato biro bedo kaka kelo ni yedhe moko mabecho. Winji chandruogno Nyasaye oseneno. Gik ma jachien ochano te Nyasaye oseneno. Gik misekadhego te Nyasaye oseneno. Kata kiwuok oko sani kiwacho ni en Christmas, to pek duto Nyasaye oseneno. Awacho ni karamo chutho gima notimo ne wuoyi e piny Gerasi, gima notimo ne jo-Israel e piny Misri, kawuono Yesu loro wachno biro iri. Kawuono lore, kawuono ok otime Gerasi kende, otimo nigo e dalau kanyo. Gima notimo e piny Misri ok otim ne jo-Israel kende, kawuono lore in bende otimoni. Nyiero mosenyierigo, ero ot osetami chulo moriemb lorni dhoot, kawuono yie kuom Yesu ma ja-Nazareth. En kod teko, en kod nyalo, obiro timoni. Aluore e purwa kucho, nanene kotimona ka piny osejwang'a, ka piny osewita oko, ka jothuru osenyiera, osegoyona siboi. Yesu no nokwanya e buru, kaselwar kadong' kar kenda, ka ng'ama nyalo wuoyo koda koro onge. Nadung' ne ji ma ji ok dwara. Nikech ang'o? Nikech warruok maduong' ma nyak siko godo. Awacho ni karamo, Nyasachwa nongima. Awacho ni karamo, Nyasaye notimo. Awacho ni karamo, Nyasaye no nitie. Oseneno kod wang'e gik madongo misekale. Oseneno kod wang'e kaka biashara osegore piny. Oseneno kod wang'e gi tuo mosemaki. Oseneno kod wang'e chandruok misekadhe. Kawuono ni oseiko jakony, kaka noiko Musa ne jo-Israel, kaka noiko Yesu ne ja-Gerasi, in bende oseiko yo mibiro godo konyruok maber. Yesu wanongima, Yesu wanotimo, Yesu wanopod timo gik madongo, Yesu wanopod reso, obiro resi sani. Gima tame timo onge, gima tame timo pok oyude. Kawuono okinyi masani adwa keto geno machielo kuomi. Isekadho e wach matek ma dhogi omoko, ipenjo weche moko kaka ichaki otami, kaka itim otami, gombo mosemako dalau, gombo mosemako anyuolani, gombo mosemako thuru kama aeno. Awacho ni karamo sani, Nyasachwa no ngima, Nyasaye no nitie, Nyasaye no nyalo. Kata an aluore nikech osetimo gik madongo. Owadwa, obiro timo ni sani. Iwinjo, jo-Israel ne ok nyal resore kendgi. Ne gineno mapek, ne gineno masira, ne gikadho e weche matek, ne gineno kech, ne gineno duk, ne gineno sand. Kata kamano, ne ok ginyal resore kendgi. Owadwa mawuoyo kuome cha noneno matek, ji noweye, oganda nokuong'e ni koro en ng'at ma ok nyal gimoro, ok dago machiegni. Winji, nokadho e weche matek, to gik moro amora, obed e pek, obed e teko mag mudho mag jasigu, ok ginyal winjo nying moro, be dwol ma giluoro onge e pinyni, onge dwol ma giluoro kamoro amora, dwol achiel kende ema giluoro, dwolno en mar Yesu manyalo gik moko duto. Awacho ni karamo, winji owadwa, aseneno Kendo litna malich. Aseneno wach matek. Kawuono joma wuondore ni gin joteko to jolochgo ka gidwaro nyithindo ma gindiki med e utegi to in ema gibiro dalani giwacho nyathi ng'ane nyathi malong'o en minyalo ndike med en minyalo ndiki jakwath ang'o miyo magi timore nikech in lweti ni nono giminyalo konyoro nyathini onge nowe sikul ok odhiye isetemo gi yore temo tamore kidong' to pi wang'i machwer imakori godhiambo kama ipenjo weche moko matek ng'ama dwoki onge idong' kanyo ka dhogi omoko kibiro e dhorangau godhiambo king'iyogi tiwacho ni wan gi nwatim ang'o we mondo akoni Yesu oseneno chandruok mikadheno. Yesu oseneno. Kawuono Yesu ni kod dwoko. En ema onyalo dwokoni geno moserumo. Yie kuom Hosana jaler sani. Loch nie lwete. Mano emomiyo akwayi kuom ng'wono kendo akwayi kama intie. Kiyie kiwinja sani gokinyi, kinena sani gokinyi, kapok iwuok oko, go chongi piny mondo walam kodi Nyasaye, mondo geno moserumono Nyasachwa ochak odwoki. E nying Yesu ma ja-Nazareth, Nyasach polo kod piny, Nyasaye ma jatimo, Nyasaye ma jagwedho. Amor Iseneno wach mapek ma wakale. Iseneno wach matek mosemako owadwa kod nyaminwa ni. Iseneno Nyasaye wach mako dalani. Iseneno wach momako gweng'ni kata nyuolani. Aketogo e lweti, itimnegi hono. Yie mondo irie badi mar ng'wono mondo gine gik mabecho mawuok e ng'wono mari. Itimnegi ka ng'wono mari nitie. Ruoth, ayie ni isetimo e nying Yesu ma Jawarwa. Amen. Mana kaka awacho kachako, an an Pastor Bernard Otieno ma wuod Wiso to Jakochia ma Kamenya. Nyasaye nowara sama wuoyeni ayalo e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church e kanisawa ma Dandora ka. Bi phase 5. Kikawo yo madhi ka AP line no, bi abiya skul moni kanyo ni Samlis Education Center. Wan e bathe kanyo watiyo tich Nyasaye. Bi abiya mondo walam Nyasaye kanyakla. Nyasaye ma jang'wonono mondo oriti. Namba na ero ni kanyo. Kaw. Inyalo gocho mondo amiyigo direction mondo ibi walam Nyasaye. Chung'ie kod injili ni. Injili kod dwaro oganda machung' kode, manyalo chore mbele mondo injili ni ochor. Mana kaka ineno jololo bende timo ni, in bende timie gimoro mondo injili ni ochorre. Ah, Nyasaye ma jang'wono mondo ogwedhi ka wachni chando chunyi, ka wachni chando chunyi, Nyasaye no mondo umi kendo mondo oriti. Bi mondo walam Nyasaye. E kanisa wa kanyo, Nyasaye oyienwa, wan gi jodolo Ruoth osewalo. Wan gi bishop marwa, Julius Otieno ma wuod Odondi, ma wuod Gem Unyumba, kama entiere, Nyasaye mondo orite. Oganda mosechung' gi injili ni giwe Nyasaye mondo oritgi. Jodolo duto te kama gintiere, Awuonda gi Barnabas kod Oyule, Nyasaye mondo ogwedhu kama untie, Nyasaye mondo oritu. Mine mosechung' gi injili ni, Nyasaye mondo oting'u malo. Minwa ma Ala Kisama wiya ok nyal wil kodi, Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny, kendo gik misetimo ne injili ni, Nyasachwa neno. Ruoth mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oriti kamoro amora ma intie, Nyasaye notimni nikech en kod teko, en kod nyalo. Amen.